Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Erani osiko chendo, dhano siwuoye adong' aneno. Kiwinjo wach nyathi jomoko, ok ringe ng'ato no onge mogo. Wewe, chieng' moro ni gomba, amiya titugo go. Chieng' moro ni gomba, baby, utanitamani, nimekupa penzi ukacheza nayo. Utanitamani. Nyakwara Mogajwang, iluonga ni Mr. Mbalamwezi. Mondiket thuma mar hera chendo kaka skiza tune mari. Demana star 812 star 784 hash. Mawantiere ndani ya LTN kama mopandi inyenyelela. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Hello. Eja tenda. Teta ngona ba network ma chendo. Iwacha diet. Network chendo na dhi ma wifi ni ma wifi moro mitingo gacha. Oh. Moro mar jo Airtel to ng'e. Ere go tange? Dongene baba, dongene ma. Ma en ga pesa di? Ne jama nongi walu fa de mi bi. Ah, to per month en pesa di? Be alu fa de mi bi. Monthly? Monthly nongi alu fa de mi bi, alu fa ngwen mi ero kuro. Oh. Kora atangi ne jo piny. Ngana jo piny wuora. Tangane jo piny wuora. Got it. Nyaka sani. Nyaka sani jo piny neni. Kuro piny kaka nena debed maber na ka jo piny nena. Kitabeda sebe gombo ni jo piny onenai. Iwacha diet. Jotelo network ni odhi. Eba. Network ni nodhi, iseduogo. Wach na jatenda. Kor. Omari an ge wach. Kongi mos jo piny ikon gi nyingi kore kedhe mbele. An nyingi lunga ni Brian Omondi Odhiambo. Awuoda wasiboda. Nyinga mar iluonga ni Nyakwaro Mbok Junior. Nyakwaro Mbok Junior.
nyinga mar thum, nyinga mar goyo thum, nyinga mar tich matiyo. An upcoming Oangla musician. Awuda wase boda kae, ambi juogi no por kuoma mar thum, awer gi juok kane menwa. Nyaka sani ne mayudi. Koro ginonde ka juogi onde kane mondo titije, koro ambi ber na nikech juogi nyalo goli oko to bonyalo rami. Gime wacho no is very true. Yes. Koro tuono wach mokela kayo mari, tuono wach. Umari, awinjo matek gi thum magoyo ni, awinjo matek, akale matek, aneno matek. Mago gik moko di mang'eny. Iwinjo matek, ineno matek, ikale matek. Matek. Koro adwaro kony. Koro kony mokwongo madwaro. Kony mokwongo midwaro. Umari, ando aol gi thagaruok jokama. Siemna uru kaka umada yude nyota, adwa nyota, ok na riambo. Idwa nyota nade yawa. Adwa nyota manya nikech thum nyaseteme goyo gi wika nono, taneno kok chamre na. In gi YouTube channel? YouTube channel an godo. Iluongo ne? Iluongo ni Nyakwaro Mbok Junior, kata kendika Nick Meja, to YouTube nano dhi biro nyabira kanyo karwaka ngolo audio song mar Nick Meja ni kanyo. Oh, isewero nyaka ng'ato. Asewero Nick Meja. Oh. Thum moro be nagolo ka Jeff Unyatanga. Thum moro nagolo ka Jeff Unyatanga to Jeff no limita. No limiti nango? Jeff no limita bwana, Jeff no kogolo na thum maber, muol pile wero kanyo Jeff no loso na thum maber, gino miyo poka dok ka Jeff, omiyo na dok zawadi. O zawadi oingo Jeff e golo thum? Zawadi golo thum baba, Zawadi is a Vicky Woodolari is a very good person kum golo thum. Ogolo thum gi chunyete, kora akene nikech Vicky Woodolari ni akene nikech wan wadier, Jeff bano de kuma nigi pesa baba. No, parna nyingi. Ng'eni nitie nyingi mar thum. Iwacho ni Nyakwaro Mbok. Nyakwaro Mbok Junior. Oh, Nyakwaro Mbok Junior. Nyakwaro Mbok waseradoga? Pok waradogo siepna, wasemana wuoyo ga through Facebook, through chieng' moro nukonya e TikTok ka kech kaya sa 7 mumiya gimoro kanyo. Oh, ine mono ng'amon waorne gimoro sa 7 kama madhi cham lunch. Ne an baba, to ok joma beyo, uparo joma ochando ka wan. To ang'o miwacho ni thum ok ini, kwani in ing'eni thum ok inyagoga straight micham? Thum to inyalo go straight macham, lakini Omari baba, mondo mi winjiri e Kenya ka, mondo mi iwinjiri thum daga kito kata kipango na sha nyalo go di thum gi juogi kaka dwa no goeno. To mondo mi winjiri? Mondo mi winjiri baba, nyaka to koro kik wuondo mari ma piny baba, ma wan e piny, ok wan e polo, wan e piny. Wuo bwana, iwacho ni nyaka winjiri tim ang'o? Omari ana wacho reality, ano kaluor mar wacho. Omari nyaka imakri matek, nyaka idhi kuonde ma pek gi eki winjiri. Mano to gima wacho ma kata jomoko dhi pinga. Ma kata joma winjore gi odhi kumoro. Kumoro ma kik giwuondre, kata Nyasaye ong'e kuma ginyono. Gima pandre e piny ka be onge, nyaka chieng' nyanyre lela. Bwana bing'e jothumbe mosewinjore, wan gi Prince Inda, wan gi Elisha Toto, wan gi Musa Jakadala, wan gi Fredi Jakadongo. Jogi noko chama thum nochamo, ema jalamo. Bana jogo makore ma kik wuondre Umari, jogo makore ma kata kik gintie ne gimakore. Bwana. Iwinjo?
Omari ok tong peny prince dana menyi jogo ma ginge kaka gimakore ok anya donje nikech Nyasaye be mayaw ne ji yore aila go di yuda Nyasaye nyaka miya juoga moro motegno. Nyasaye be nyaka miya yo no nikech mondo mi bed ng'ato mari emomiyo mo monde ko ni jamwandu ok ne donje polo nikech jomwandu timo gik maricho. To koro wan mapok wadhiege wan ok wawinjire koru kono in kanyo. Ana wasiboda sani kisema wi kodi ni andala wa wasiboda. Tawasi be LTN winjore adier. Iketo loudspeaker chandowa gi TV. Aketo loudspeaker. Duok volume chien matin chandowa gi TV. Sawa. Duoka volume kata ka in gi headphone tinyalo tiyo. Sawa. Aketa headphone. So headphone baba. Hello. Koro ler. Poduo. Poduo. Ang'o mi uwo? Poduo. Hello? Uwane? Owuok. Ler. Koto ler. Aya, koro wadhi mbele ng'ata. Koto ler. Kare ni wuoyo koda koto ler. Iwacho ni in kanyo in awasi. Baba ana wasi boda wuda ngoro lejo Maria. Kamoro ni Kakot. To wuda lego lejo Maria, wuda ngoro, iwacho wuda ngoro lejo Maria. LTN be winjore kono. Bana LTN omako piny osiepna emomiyo naringo mondo abi awuoye gi wuon LTN ma iluongo ni Omari na chieno jiemo ne mbele chiene mineno to mbele miyoko. To wandong ne kwa winjore to pok wadhi kajuoga nyiso ni ena tich matek. Omari makori wek pimo wi Omari makori ano kanya kwani makori baba. Makata naseloso LTN. Iloso LTN, kalur mar kodi, iloso LTN. Buano mara un gi mentality marach ni ng'ato ok nyal chopo koko gin. Okay. Osiepna manang'e maloso ji to notho iluongo ne Osama Doctor. Koro sani an gi jama moro kachacha mabende aneno ka nie TikTok kia ng'ama osekonyo but koro an ahero promote tij ng'ato iluonge ni Ochola Doctor. Ene TikTok inyalo manye ne Ochola Doctor no be owacho noloso ji anto personally pok olosa to pok aneno ng'ama oloso. Koro kik idhi kasto iyako kolosi tiwacho ni Omari nowuondi. Awacha ni nikech an ng'ama jaduo ma promote tije ji. Iyudo. Ochola Doctor no ema koro osewuok ni en daktari ema seng'eyo. Jomodong' gi pando kora kia but an bende okiriambo ambo losa kendo mamwa emonolosa but koro anto losa gi lemo. Iyudo. Dong en lemo mopogore ok en lemo ma ji paro no en lemo moro ma ok en lemo kaka ji pare no. Nyagingo mamwa nyami namba ne. Nyagingo mamwa kata kowinjo sani ni adhi e piny. To odisona to babwa bende pastor koro an josiepe na biro koni Omari to jalamo mane momiyo kamadh kong'o to kachodi. Koro ang'e ni ji to ok nyal yie kata an koponi ati nadhi e piny go samoro yie nyalo tama but an to gi adier mar Nyasaye nyaka kuma chopeni to kata mana much buru ema pok waloso go LTN adier mar Nyasaye. Omari watu sio wajenga baba, watu sio wajenga ineno. Ji okofuo penga ji okofuo baba. Bwana bingeni ine TV ine jopiny neni kawacho gi. Mano kli jopiny to nana nikech an awacho gima reality kata jopiny mosebedo jigo ging'eyo ni watu sio wajenga penga mondo ibed ng'ato ken ga gimoro mayot baba en garama okos gik mang'eny inyalo kata pielo ng'atelo baba kibed ng'ato ok en ga gima yot. Aya kwan ji 10 molosi kata bich kende isechako go Omari olosi ariyo
Ano losa sawa. Anto okatamra nikech adieri an ma wenu nuwuoye. Koro okabineno marach. Olosa. Ariyo. Namba ariyo ng'ama oloso. Odongo swag olosi. Odongo swag. Odongo swag Mano ng'ama luoro kendo kidwa jathum maluoro industry music guy. Odongo. Odongo swag no gona thum ga gi jugi bene mojiwa ga seriously mondo go thum. Odongo no go thum baba. Iluoro Odongo molo inda. Bana Odongo kidipim gi inda kuma Odongo ko thum ka par kinya keto inda bana. Odongo is a very talented man. Alafu Odongo go thum gi juogi baba. To inda chalo ng'ama nigi passion. Inda kaka wer ugol inda kanyo baba kada wewi jathum wadwa nikech amba inda jathum inda gombo na chop malo. Ngeni ni asawera gi gigo wadhi mbele gi list. Asawera go wadhi mbele gi list. Omari number 1 ne joluo koro winjuru list mag jomolosi. Omari number 1 losi, number 2 Odongo swag. Nyakwaro Mbok kono kende no koluor. Number 3 Indo losma inda be ni kanyo. Bwana ini chirma ingone to nyaki papati ni kanyo Unyarongo ni kanyo. Papati maeto bolanda dhari ni ato natiyo mariek. Papati olosi aya olos ji mang'eny kata ro ji chogo kik pim wiwa kata ro ji chogo be kik pim wiwa ro ji chogo ni kanyo sani nyocho se los ne nyota sani nyota ne rie. Bwana to inere kake fwenyo wa jomolose gi ineno mari ano kaluor mar wacho kata Jeff Wunya Tanga sano losi kata Jeff Wunya Tanga sani oken Jeff mane ji paro cha. Jeff olosi olosi ano kaluor mar kono gi olosi gi koro gikonywa konya wambe gisiemnwa siema yo ni bwana mae yo mondo wambe wabede gi yoti ok ni ya ni timatek to itelo shortcut bwana we pimo wiji bwana mari. Koro in short gimidwaro en ni wami kumoloswa. Anadwa na bede ng'ato oyo mari gima dwaro maduong'. But donge mapenji ni Nyakwaro Mbok ere kaka ifwenyo ng'amolosi like for example gwe tigi an ere kaka ing'eni ndaloni ne pok oloso mari sani to mari oselosi kata Jeff ndaloni ne pok olosi sani oselosi kata aroji chogo jok mikwano mang'eny kama ka to ingi ok inya ng'eyo ni ati ndaloni ne pok oloso Odongo swag ndaloni ne pok oloso Prince Inda we awuoye joma youngsters minyalo wacho ni at least ineno progress magi like Papati aroji chogo Omari Jeff Wunya Tanga ere kaka ifwenyo ni sani to koro Omari osechopo kumolose. Omari gimomi afwenyo aneno bana nitie gimoro kaka an sani dong athagora dala ka kendo dhano ya nyande dala wakani arumo to nyocha duoko jomoko ni ok arumo nikech kata hit song masego achiel ema onge koro we wacho na arumo. Jathum pok rumo ga support ema miyo warumo ga jathum pok no rumo ga. Mar ariyo bano mari sani nyalo neno ka wuoyi wadu chandore adiye ineno ka ng'ato chandore thume ochandore tipo pok ng'ani owuok dichiel makata in ibedo ng'ani ere kaka owuok iyudo ni ng'ato wuok ma yani gik moko timore life ng'ato makata in ipenji to ng'ani bana nitie jomoko mosetemo oro ne nyaka jomoko uchawi gi mondo iny ng'ato tiyudo ka gigo mak ng'ano kata tem gi yo mane baba kwani en to koro en nonyuole gi ng'aba dong nonyuole gi dhano. Inya orne uchawi tok make mano nyiso ni ng'ano oselosi. Dong ineno ka life koro kaka insani LTN ni chono mari no kichal kama sani koro da wuonda ni baba ina ni koro ina mari kaka nonyuoli cha ina mari kuso dong imedo mana gi are yogi baba amedo gi lamo
onge lamo moro mari Nyasaye to nyaka wami duong' mano to gimo kanyal dagi Nyasaye nyaka wami duong' nikech en emo yawonwa Nyasaye nyalo baro ni gimoro amora baba Nyasaye no ng'ama luoro kendo to kanya peke. Okay, koro we apinji condition achiel kawuono kopo na wacho na teri to awacho ne ng'at achiel to nyaka tho e family ni idhi golo ng'a? Ok na dhi golo ng'a ing'eni ok anyal wacho na dhi golo ng'a nikech kuonde ga asedhiye to adhiye man piny gi koro iwinja wakel ni adhiye man piny gi. Oh, isetemo? Asetemo to aneno ka ne gitemo gola lakini man piny gi ngufu girumo peyo mari iwinja. Oh, ndalo midhieno to iyudo ka in gi maarufu moro matin. Iyudo ka in ngufu mane kendo iyudo ka nyaka joma noringi te duogo bet gi duogo lakini kibudho matin ne teno ka gilal te. No! Bwana! Idhi ma jok monok dwari obiro. Kasto ngufu ochako dhi olal. Bwana nasi wuotho baba maka dugo ta gono kare ma momiyo da ji bedo ji karo kanye mane biyo yawrego. Wacho no ma momiyo LTN omako piny ok afuwo. Baba mono me mag piny ok oyot ngiso ni imbe ntiga ga in LTN koro beda loyol wuondo wanga baba beda chunga dieri ni gini to tuwe. Gima penji mo kidwoka kawuono ka wacho na teri kuom ng'ama nolosa. Tidwaro ni ogol remo. In gi ng'ato. Mago tok licho mari nikech ing'eni iwacho ni kata seche mibet kidhi timo betting inyalo lal inyalo yuto dong. Gima biro mayom be ongo mari koro kanyalo wacho na nyalo chiwo ng'ato gigo to gin ga tok tent mago gik miwache makoro ajoga ema wadhi wacho ga tok tent. Bwana. Koro yini tamuri ni in gi ng'ato nikech LTN ji neno nyaka juoga gini sani ji oketo nyaka ka juoga koro ajuoga bedwa winjo how open you are ni at least ng'ato nitie ok ni dhi teri kore ka ibiro idhi teri ka juoga kasti ipimo mana wiji mondo iwinja ne ni kari golo ji kasti ringo ni an kumi golo ji no kadwa nyaki accept ni ng'ato tinyalo golo iwinjo mari ing'eni sama ng'aseneno maendeleo motimore ngimana ikuongi golo kapok ineno maendeleo bwana deposit ini dwani kuongi meyo deposit ineno mari ing'eni ok inyal golo gimoro ma ok ine gima ing'eni kata ino mari sani ok inyal golo pesa ni gima ok inen ka konyi sani ok anyal biro no mari temna kama to faida na ok ineyo mari koro ing'eni yaw mari dongeri seneno koloso mari mo make it oselos papati mo make it olos ng'ane to jogi teki penjo sani kidhiri papati okoni ni an nakunga golo maybe waiwa omari an nakunga golo no golo ng'a papati osegolo ng'a onge ng'a papati osechamo ng'a daka sewinjo. But nitie ng'ama osechamo ng'ato ming'eyo? Ji to chiemo lakini ok anyal wacho nying ng'ato. Ji to chiemo ok anyal bukora ka ji ni ng'ane ochiemo ng'ane ji. Ok aluor. To ko ni kaka ng'ane no chamo ng'ane example. Omari bedo kata miso twango chalo chamo ja thom cha nikech amiso dwa biro marach ano kaluor mar wacho. Ng'ama olo ne werche. Ng'ama olo ne werche jali ena mochamo. Mama. Buena in. Bana ting wabebe reality. Don kada jana bi nyocho chamo ji kama machiegni ka. Adier. Ok na dier ma gimobedo trending kendo mato gima wan mato gima reality bana kidangi bedo ni ina fame ya kadala dongo bedo fame kada ko bude fame dong alafu jana bigole ojo gi chamo ji kare mochorumo teloki nyiso ni jakadala nok dwa chamo ji ahinya koro nano ka chamo ji no nano ka ji yuak wiye mok ber Bwana ang'o midwa miya ting'o LTN abiro godo gine karu kacha chiluongo ne kanye cha awasi boda bwana ang'o midwa chuna ni kora bi ago tacha wasi nikech anyalo bet kodi e studio pile
Anyalo bira wasi. Bana anan loyal, kinyalo biro wazi biya wasi anan loyal mondo koro wawach gigie ma reality an adwa na bed dhano an aol ke thagro. Makata ka chamo ng'ato no sawa. Sawa, ajugo wach ng'amo dwaro na miya kwa nitie sama chopo ma janyuol loko ni pare dala bwana na ol bwana. Ne ajugo ticho yudore awasi. Koro un wach gi mudwaro mondo wane kaka watimo. Ma iluongo ni Nyakwaro Mbok. Baba kon jopiny nyingi maler. Ng'e kamera maler. Ng'e kamera. Ket kamera mabor matin mondo mi nafas ma jogi nenigo. Tim full introduction wach gi mitimo. Migi namba ni. An iluonga ni Nyakwaro Mbok Junior. Mawuda wasi boda ane Simba makano odongo swag rito set anarito Kano. Koro an upcoming artist ohangla musician. Adwaro konya adwaro nyota mokar riambi kata ka dhano ne mibro dwar mago click mago wabro loso mago click gima duong ni ago thum the piny winja. Number na kidwaro number 90769 0769 11 90 07 90 24 69 90 24 11 0769 11 90 24 0769 11 90 24. 90 24. Mano koro igo angla donge? Hello. Igo angla. Umari wawinji. Awacho ni igo angla. Ago angla na ga jawa kenda go thum gi juogi ma reality ok ni aketo rae en gima an godo makata sana an gi thumbe 20 moniga gol to onge kaka gol ni ja onge support malum to kata kwani donga winjo ni sewero nyaka wuoi moro kanyi dongi wacho ni wero ngawa iwacho ni luonge ne nga ni ka sewero kadagi nyaka muol pile agolo utawala ma Jeffol olimita ka ngamo chulo na thumo dhaw ne obudho gi thum ni Jeff Unyatanga achogo ji mang'eny. Jeff Unyatanga nokogolo jomoko nikech thuma mar muol pile no kiwinje en gi tatizo mang'eny seriously. Kon Jeff wach moro achiel. Jeff neno LTN. Ok kon Jeff gimoro. Jeff obed ng'ama ber. Oweke wacho no bedi we report wach niya Jeff Unyatanga awuoyo kodi awacho niya wuogi Jeff. Ng'e kamera wuogi Jeff. Jeff Unyatanga. An Nyakwaro Mbok Junior Simba mawasi awacho kama. Webedo ni limit joma onge gi nyalo kaka wan kamae. Webedo ni joma nigi nyota wetegi tikolo negi thum ma fine to wan joma onge nyota ma pod nigi much Nyasaye nono tiketo ne limit. Bede ng'ama ochung' adiera ikonyo ji te ka gimoro ok nyal tingiso ng'ato ni gini ok nyalre. Bed ng'ama ber ba. Piny ka ok ong'ese mokane ane fem makinyi kamina na bete kan. Inyalo bedo fem makinyi gikia. Anyalo bedo ok ni en gima be aneno ne biro timore. Yeah. Koro Jeff winjo. We limit jok ma onge nyota ni to jok ma mako Nyasaye kende te limit. Jonyota weteni tigolo ne githum maber. Jonyota weteni go gin kaka Inda wadu janyoda wadu papati Othijo jasuba no yudo nyota deno kanogolo ne thum sano Othijo ne gi nyota deno ka Othijo vuma Othijo se losi Omero Othijo sano tube babo Othijo pek ingena dier ni to Othijo winjore manade ni Othijo sano mako gwenga kae bwana kane Othijo nyoche thume moro kanyo ketho bia lakini wawe wach kata bongo jaka bwana deno kano biro kaga uma Koro onge wach weche to ng'eny sae matin but tango miyo in Simba makano idwa no losi to dongo to kolosi bano odongo dhika juke madongo
dongo mamano to gima wacho live kama osiepa no wuotho mokuonde matek tek. Iriambo. Ariambo nade Omari bana Omari mako piny tek. Awacho dongo swag mang'ang'a mowero ting'e gi malo. Donge mang'isi no dongo no wuotho ka juoke madongo dongo losi ba. Buana. Odongo ng'ama wuotho baba, odongo ok nende, odongo ng'ama wuotho manyo kaka de obed dhano. Tang'o miyo in iwacho ni in ready mar chamo ng'ato to kata odongo pok no chamo ng'ato e Kenya ka. Mago ok lich ok ding'e kata no chamo ng'ato outside, you don't know. Bueno, mira, adieri bibiro ne marach omera. Hey! To kathago na Omari, koro wawanyany gige lela mondo ambe, wacha niseme hizi vitu zitoke nje bwana. Mai miluongo ni mopandi inyenyo e lela. To koro. Ma inti wacho kamani. Ni idwaro kony. Ere kaka ng'ane miniwero to nodhi kodi ng'ane ne parna nyinge. Nick Meja. Wuda Tito. Nick Meja Wuda Tito. Meja. Dong ngani ke songa. Na ina no ngani. Oktonga awach no ngama rach. To be oktangi wach no ngama ber. Be oktonga awach no ngama ber. Karo ngama ngo. Ene diere. To dong podi nyalo dok iri koni Nick Meja. Nagolo ni wer michula 200,000. 200 cha urumo. Meda another 100 atim go gimoro. Omari. Ada koni wach moro. Abeta winjo. Piny kae nyocha fwenyo ni piny kae jo pesa gi be winji mana ka imbe nitie kaka in. Githo winjo. Asewuoyo gi ng'ano baba, asewuoyo gi ng'ano nagolo ne thum makata jogweng' pako, dhano pako, thum ni pako kumora mora ne bana itemo, thum ni go mafain, makata sana nge thume mar ariyo. Nick Meja. Nick Meja, Kolao Meja, mawuodo Meja ni, ong'am maluoro. Onge weche mang'eny, lakini okanyal komande, kech pesa nene onge kaka noyudo, ing'e ni ng'ato onge kaka noyudo pesa ne. Koro noko chuli kaniwer. Na were to pok aneno pesa mochula, bo kata nochula, gima ne wabedo ng'ane piny, ng'ane nakwayo ni wuora, kiyawo na band, adwa keyboard achiel, kata gi snare kende, okadwa kata gi snare kende. Into kari kwayo gima yot. Mondo ago kata beza wasi wakaya amba yude gimoro ma nyalo donje na ofuku daily baba kech jothum ok ber ka beda piny mang'eny. To Meja wacho nang'o bang' kusebet piny muwinjuru noyie donge? No wacho ni gigo oksida kuome to koro ka tinda ng'ise to siko mana ni pod oloso gik moko ma gigi nyocho nego be nong'iew na higa ma owuoke ma wae ni to chako skip ni awe higa ni koro mo kanya gocho ne pod ochako siko na mana kanu siko na higa chani oloso gik moko To kipenji Meja wacho apenje ni ng'ata baba to gik ma irunda gigi dong ni ng'isa ne yengo to gigi tinga dike kata kaka ne ni gigi kaka in baba gigi yeo. Ikone ni jatelo gigi tieo. Gigi yeo wuora ng'amo ni konya nikech gigi to wathowe piny ka kata ng'igol gigi agi ok chop kata 100,000 gik madwaro irigi adwa matin mana machako go nikech ang'eni ambe ngufu na pod ne piny gi thum magoyo lakini Jatelo Net Chandi wabobira wase wakawa booster mar Luo Trending Nation twaye awase jatelo wabiro kawo booster mar LTN awacho ni wabiro kawo booster mar LTN twaye awase koro kwase ye awase koro onge gimoro mora ni Chandi in kori wuoyo
naonge wach ka ni wuoyo baba adwaro konyo wuoyo ok bi konya adwaro konya ana go thum Omari wuoyo ok bi konya koro okioro ti achiel nikech koro meja iruse bagi to niwere to ng'ani obagi mokwongo kendo ichak iloso ne mar ariyo koso pod in gi hopes ng'ani an gi thume mar ariyo to pok agole en gima aseloso en ana recording ma aseloso ma en gima be nyocha ng'ise ni adagolo ne thum mar ariyo tiyudo ni ng'ano dwa nochul thum dwa nochul lakini gima dwa nolok ngimana to kodwa koro ing'eni kata mokwongo cha nochulo thum nochulo mokwongo no ne pesa na mane an mana golo mana werigo nokochulo studio nokochulo ne en pesa na mana werigo mar ariyo ni makoro wacho ni odwa chulo studio koro mokwongo to en manochulo thum mar muol pile mana golo cha en manochulo Jeff ma ben en moduogo dhaw ne Jeff ka Jeff obudho gi thum en mano dhaw ne Jeff ma Jeff or thum mar aracha dhaw ne Jeff ma Jeff yo wang'o oro gimar aracha to sama na wuok e studio Jeff odwoka maber ni thum ni ber adhi lose maber adhi oro nigo to Jeff ochako lokore ne ng'ani simo ni thum rach to penjo Jeff ni dong'ine mane wacho ne nyathine ni thum ber to ng'iso Jeff ni ka ng'ato osechuli tine ng'ato tich maber nikech osechuli mano te kako winjore kendo apani Jeff to ka Jeff en kamano to Jeff oningo bed ni kao atua e wachno Kiera go kwilinga masemionge Mama kiero elinga masemionge Iwacho ni era tokigo na simu Mato era mane mokigo na simu Mama temo kigocho Amiero kare milo sogo Yes ma en jangolo mari Elisha Tutu ama Eli Tutu Mr. Good Time to ma kidwa do thuma mar temo kigocho di star aboro 60 star 417 ash ma wane LTN ndio iko na mambo yote mopandi nyenyelela gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Wea kamano ng'ato kosechuli to ningo bed ni koro itimo kaka ne usewacho mano to kata na support koro ng'ani umari ng'ani njelo no ng'iew na keyboard kata ge snare moro mondo achak go thum tete mathen mondo abende kanye madayud kata sponsor gi ng'eni kibete dhot to kaka jogi ding'e yonge to kopo ni dayo moro nitie mowacho ni odwa no weki kata Nairobi ka to nyiew ni gigo te ana yie gima duong' ne abede someone bwana an maga yie baba ke dego be mathoth golo ka jothumbe moleo ka wan kama koro kata dayo you are open to an gima duong' ne ya nuone dayo namba ni we wacho gima duong' nuone dayo namba ni 07 69 11 get me charger 0769 11 90 9005 25 90 25 okay pudhu mar kamera 25 Omari gine namba nuo namba 07 69 11 90 24
9024. Yeah, mane namba na odhi wuoka Trukola dhi gola Nyakwarumbok Junior. Nyakwarumbok Junior. Nyakwarumogi winjo maber kabisa wan kawuono gi Nyakwarumbok Junior. Owuoyo live koya Awasi kendo winjo kotemo lero kachacha endo kaka bende osetemo kuwuotho e thomni endi kata kaka osebedo kotemo mondo miembe obede ng'ato makoro ochune ni awa we adonje LTN. To baba in ng'amono mi advice mar LTN ni? Advice ni juogi mawere gode mano miya ni dhi wuogo mari anindo gotiye no to jaduong' mawere godo ni emong'isa ni wuogo mari mondo konyi. An aleka na wuoyo kodi e wach konya. Koro ng'eni juogi lek Nyasaye wuoyo mari koro juogi mano ng'eni wuogo mari mondo konyi mari nyalo konyi. Ai, kare wan bende an to wan gi gimoro ni Luo Talent Search. Yeah. Los wer mar Luo Trending Nation. Wabiro sponsor cholo. Wabiro sponsor studio. Kora alos ne Luo Trending Nation gimiluongo ni music. Music. Iwero Luo Trending Nation. LTN. Kora alose idhi chulo na mondo thum no gole. Maler. Koro wach mano thum ma achako loso gi kiny. Itimo ni akoni process mitimo. Awinji. Iloso wer. Kise loso tinge konwa matin twaonje LTN ka. To jo LTN wacho ni ndio mano thum matek. To wasign pesa to wuok e office to biro tigolo go thum. Nikech wacho ni wan gi nyota nyiso ni ka Jeff Winyo Tanga onyalo golo ni nikech wan gi nyota doge koro hori gi jo nyota. Ana onge waji ku gimuchunge tigolo gimuchunge dong ni gimise maka bada ni timore tangene de timore. Koro los wer te mak video kinge ko wer no to wa share gi jopiny gi wach ni sawa. To wachua di sponsorship mar golo wer no. But number ni be se share gi jopiny ang'eni gi winjo. In fact gimoro moro mi wacho kaendi jopiny winjo gibiro kono wa view margi. To ang'o osemoni kata mana manyo jothumbe madongo gi endi jok machalo kaka maybe mosewuok gi winja ne kaka giwacho e yor konyi nikech gin ginyalo konyi mapiyo nikech gin e music industry uchalo joman kod gi e line achiel. Omari. Oko marach iwacho ni ng'ato gato ero gire en owuon dong mana die. Kabisa. Kata ti mane bande inda kata ng'adhi bed mane ti inda go ne inda jawa gikone ni nyaka bia yaw kambi na mago e tich koro wawe gini amiso wacho ni enonge bande mowuok kendo onge ng'ama puonje thum dong mana die. Koro abende onge ng'ama puonja thum nolosa ga juoka siaya momiya go thum nyaka sani an atiyo gi juogi adona go thum an owuon. No se losi ga nyaka i bende. No chungna juogi gi jok matek man piny gi weri gi joma ni malo ma un go gi joma ni piny. No losi gi upcoming ajuoga. Upcoming ajuoga yie kodi sirikal. Koro momiyo koro chuni ni nyaka imany mohit ajuoga mohit. Weri ga ajuoga mohit yana wacho ni ya. Adwa ng'ama serious ng'eni jogi ber kiyudo ng'ama ni serious ng'ama kotimo ni gimoro teno ka ngima ni lokre ma kata joma no yanyi joma no chai gi wacho ni to ng'ani odonje Illuminati koso. Kaka ngima othicho geni masani o change ni. Bwana ngima othicho change bwana. Awinji. Koro mana mano wuora koro aonge weche ma to ng'awach mang'eny kapo na wuoyo ne ng'ato marach kata ma da wach marach kuom ng'ato owena nikech amba dhano Nyasaye ma rune ji piny orune gi maber amba oruna maber LTN Nation borune maber. Erokamano Nyakwarumbok amedo kono jogi kon gi mondo gi subscribe orgi e YouTube kon gi ni luongi nang'e YouTube. Kudonje YouTube kanyo dhi yuda kaka Nyakwarumbok Junior.
uburo yudo gige na kanyo moko buro yudo kaka gi beat nikech aonge keyboard yudo ka ng'ato semoko luonga nini mare nyasi mare to koro chuno na tiyo gi beat nikech aonge keyboard koro chuna ni nyaka to atim juok mairo awinji thumbe ga buro yudo kanyo koro support minyalo miya in ng'ama nena kaka ambe ana jothum mamoko go en mani nyota na mapok orieny konya kinyalo konya kaminya konya go konya to kionji ne jogi akapela matin mondo ging'e ni ng'e wer onja wer ane gi duondi ma ni wuoyi muwinja wero ni to ng'ani jagweng'wa ni wuoyi muwinja wero ni to ng'ani jagweng'wa akoni yudo wuode gweng' tek makonyo jagweng' tek akoni yudo wuode gweng' tek makonyo jagweng' tek akoni yudo wuode gweng' tek mareso jagweng' tek eniki wuoda tito mejani to ine maweri to mwandu ni to ine maweri owagi beti manyako ni to ine maweri Omari na chino jole mbele chino mbele miyoko mbele mingo kawuono wachache gino mbele mingo to siepna ni mbele mitima ngo wano ka wingi mi wacho mbele minyamo Koro mari kopogore gi nyuka go kendo mimadho kopogore gi nyuka gi chai gi soda Omari anonge gima tiyo godo njago ok dhi kodi maber Omari an kongo tamadho wuora to kamera anana sawa sani sani to pok imer en mana ni LTN ka nyaki wache ingeni LTN ka winjo ni kokiwache kake dware to bi timni gimiluongo ni winjruok kodi maler okwanyal LTN ka okwanyal koro awinjo ni LTN ka kiterine ka kidhi koro mimiambe nyaka dhedhe kaka LTN tera dongi winjo ka Prince Inda ema wache LTN ne isewinjo kowuoyo LTN asewinjo asoro ncha winjo wacho ni kokidwa gano bi LTN to wabo keti gi thuon Prince Inda wacho ga ne ni the best ni LTN Luo Trending Nation the best ahead of the rest pok winjo ga Manda si winje gan mana ni school mara wege class 3 ni ngene dom no kisungu mare Forte mnan Olal network no chakolal ni Awinji By the way sombi chalo nade kanya ngene jogi nyalo question Somba to kasomo mari ukutongari ambeni ya somo ikechi somba kasomo bati temo Okasomo wuora gike class 7 biri somo bwana jo abiriyo mang'eny dongo sudi gi ne wacho ni mago jo abiriyo bwana yae we chayo class 7 kaka chayo okachayo ok mabe ok ni naweyo mar morna ngene school be mondo mi ngato wega we kuyot ga lewani koro hali ya dunia keto ga gik moko bedo ga kamano gik moko ne tek koso fi ne onge gik moko to nok tek en mani kuma ntiere moko ber wuora anyuola mantie ok ber ok ni wacho ni yango ne anyuola mantie ok ber girano jomosomo girano makata thuma ni gitera go maraj lakini gibiro yie ni Nyasaye nitie kore mo midwa ni kuong ne ka juoga mondi tere gi kono te na winji neno kiwacho ni ng'ama omari mako bade ng'ama temo to ema kuongo dhi mano to penj ji mang'eny kata comment kanyo gibiro koni osedhi mang'eny koro ambe mak bada mondo me arieny to joma tema odhi adhiya ana yie gidhi adhiya makata gin ji ma 100 gidhi adhiya kata anyuola no ine midong kendi gidhi adhiya bwana aol baba piny ka idak e dichiel in yie ni ng'ato sando ngimani bwana to kisand kata ngimani okay dong jite to mana ber ya umari jite dwa mana no winj maber onge ng'ato dwaro sida e ngimane jite dwa ma chopo kuma LTN ochope be winjo moko neno ka koro manyo nyaka degi mondo mi wambe wawinj maber nyaka yueri awiji baba
Koro ana onge wach wuora itemo maber kuom timo kaka Nyasaye ne dwaro. Aba goero kamano. Dogine ka namba na keto nu public tuyudo tugocho tamako. Ing'ama ber, ingo ji mang'eny sana baba, ing'ama mako simu. Wan kende mwomako simu donge. Jogi bise goche negi modonjo ka? Omera jogi werigo baba, bano mari dhano kaka nandono ka sani dhoga riek nikech pod an piny, omera dhano kosechopo malo. Omera tek wuora, yani ng'ato kose Nyasaye osegolo agola ni. Omera tek, dhano lokore omera, dhano werigo bana, dhano winyo. Makare wan pod wamako mana simu nikech Nyasaye pok ogolowa. Yuto segolu lakini koro umako ng'e luore ki chuny ma in go wuora, ng'e ni kambi ni en mari to ng'e ni chuny ma in go emomiyo Nyasaye be medo ting'o LTN malo, chuny ma in godo. Kamano. Chuny ma in go bro miyo LTN bedhe malo, makata chiemo ka winjo ka kama ng'oro ng'amo dhoge ni umari kiang' abro kwero kabisa. Kamano ba. Amba go kamano nendo maber. Sawa jatelo. Mos na jo kamera duto. Jo kamera te winji gi mor ka seriously. Kon jo awase tene abiro chana day. Abiro bira awase kanyo gi kameras ga. Awase kanyo na se bire ga dichiel ka biro iko baba Mona. Awinji ng'ata. Mudo ng'akalo ga kala gi gari. Na se bire ga kendo ka biro ir Kaoska Magige. Inge Kaoska? Magige ang'eyo, Kaoska Magige ang'eyo, dongo kedo ya wasi chiro kuchocho. Nwabiro kirwako ot. Mabe ntie gimoro no nyasi mono bago dala kanyo maduong' noyudo ka Nairobi. Nyasi no. Wane jo mana nie nyasi mono obag maduong' dala kanyo no. Awinji baba. Koro kare wabiro makore ba. Awabo makore but ng'iye kaka ikonyo osiepna but thum to kora loso asewinji. Onge no ma in kiseloso to share koda clip wa share gi jopiny be biro koni kona ne comment gi biro koni ni omit ibiro be mana follow comments from LTN. Sawa alose baba aloso ne LTN gimiluongo ni music. Kamano jatelo. Kamano ng'ata. Aya. Nyakoromogi hapa ni winjo kanyo maler kabisa ne wan kanyo gi Nyakwaro Mbok mabende en upcoming wacho ni en upcoming Wangla artist yuak kabisa ni un jopiny koro uwegi to ok berne koro ing'ama ni kanyo imbende inyalo time gimoro yuak ahinya ni awa pare uru upcoming joma oselosi share uru gi jok mapok olosi mondo gimbende giyude kaka ginyalo wuok. Otherwise, maendi en offer mwagolo, kumoro moro ma intiere, you can sing wherever you are, los ne LTN wer. LTN, wer mar LTN no, inyal tigo kata mana sama watimo intro. Iwinjo, LTN, iwinjo kaka moko, jingles moko monolos ni Ramogi TV kaendo. Koro, koma intiere, wherever you are a Luo that can sing very well. Los ne Luo Trending Nation wer, wabiro sponsor gole. Gimitimo is very simple. Number 1, ne piny kanyo. Los wer share kodwa, tuwa post ne jopiny, ka jopiny opuodho. You'll be following from the comments. To wachunge tigolo. Otherwise, an gima poda medo konu, kumoro moro ma intiere upcoming to ge ngata matimo tij sana. I believe in hard work and I wanna say that it pays. Yeah, it has worked for people and I've seen it working. Miloso getakia, I can't really say nikech ng'ato poko ya mudu ko nane no losa kura work. Though it is something that is being said, but I can't attest near it is working. Mano danga bed nga mariambo. Gimangeo. Enini, and I keep on telling people, share, makate una gonu koko, subscribe. Karede na gimiloso nieti ngato ngado gimoro to gine. Doko ningo be ni podesa unu subscribe mondo wachop kata mana 50k. Sani dekoro wasedonjo over dekoro wala million. But
ananeno ka jogi kata kineno ng'ama nigi subscriber mang'eny kasto ing'iyo gi type mar tich motimo, idhi yudo ka ng'ama nigi subscribers mang'eny nitie ngufu modhi oketo e channel neno kata wendene kata tich motimo. Iwinjo nitiere energy minyalo yudo ni bwana this guy is pushing, but no problem. In LTN we allow and accept every idea to gi pachi ng'ato kaka opare. Mane momiyo ma iluongo ni LTN 11 the truth meter kaka ikele e kaka wakete ne jopiny. Be ok obi advice, be ok obi jam kodi nikech kata wan koro sekonwa nang'o waloso tich. Nitie joma osekonwa nang'o Omari odak e od dayo. Nitie joma osewacho nang'o Omari weko gi several things, but we accept nikech it is your opinion, and in LTN we accept. Otherwise, I'm so grateful for those people that had been with us from the beginning, and now we are concluding. Thank you so much. You still call me Marina Shumari Chieno Jamon Mbele Chien Mineno Mbele Miyoko. Katinyalo wachinu mari dhako ngudi ni gichake kore kubnere to pod chwako sitirungi. Waradu kindo next time mapoden Luo Trending Nation kuma mapande. Pande inyenyo elela. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, Nikwara Mogi Juang. Pole. Okundi Nikwara Mogi, ng'ato ng'ikwargi. Anta nyakwara lang kokiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Monena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng Karafael. Awacho kama. Sani kora wakwayo support, ngama support waonge. Uling. Kang'o kwa wacho to ni jothum kwecha ahinya. An upcoming. Sekwayo support, ngama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation okelo no gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'o wa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudru go Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'ama werni mamit bende nyalo dhi timo ne gimoro ni nyalo chwade production, audio production michwade video. Inyiew ne kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. Ana Jos mako chieng. Nasewero wera achiel ni e YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kacha ti subscribe na. Iwinj wendano. Kiwinjo wendano bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos mako chieng, mana kaka inene wi TikTok wi maloka.
idhi nene jokanyana. Konya ura konya subscribe na utinga malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya ura konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwa sitingore malo to wachaji. Konya. Kacha idong en kinda gi Nyasacha. But an gi chunya tang'ino ka changato. Okanyal changato. Koro in konya ng'ama inyalo konyo. Ok ochuno nyaka ikonya kata an inyalo konyo ng'achielo. Ma piny. Kikonyo be donge wago mana erokamano. Wadhi wa support through LTN. Oting LTS malo. LTS en chenro mokelgo Marinas kod LTN. Erokamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni, donj na YouTube, subscribe na, like, view. An mane dhi konya. Erokamano jokanyana. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.